Jokanyo ka senators ang'wena bende koro governor soramo ni nyaka koro wuoge sipa kanyo mano moriwo senator mano ma Homa Bay ntiere kanyo Moses Kajwang', ntiere senator Manandi Samson Cherargei, senator ma Nairobi Edwin Sifuna, ntiere senator mano Manandi Samson Cherargei, Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi kanyakla kod Richard Onyonka mano senator mano ma Kisii. En nono koso koto mane penjo maduong'. To Kizungu wacho ga ni kuma tingere ma wacho ga ni kuma ntie yiro nyaka bedie mach. Koro senators ang'wen ma iwacho ni ok apar ni nyalo wach gi nono ka onge gima ntie. Iwinjo ga? Ok apar ni governors nyalo wuoka gi wigi to wacho siemo na senators ang'wen gi. Iwinjo ga? Koro nyaka bedie gimomiyo governors siemo senators gi. Koro an akwayo EACC kod DPP mondo timie investigation because sani jopiny omiyo EACC teko mar nono nto ng'ano mantie gi mibadhi. Iwinjo ga? To waseneno ka EACC osetimo gine kogno sego kogno manino ntie governors kata governor machon ma Samburu bende no se teri court. Koro onge gima tamo EACC ng'iane ento gima governors wacho ni en adier kose ok en adier. To bende adwa kwayo Council of Governors ni ka gin gi information, ka gin kod evidence manyiso ni senators ang'wen gi koto governors. Iwinjo ga? To ok onego bed ni gi politicize issue ni. Onego bed ni gi kaw case ni to gidhi report niwach gin state officers. Gi kaw evidence to giter ni EACC mondo Sifuna kod senators adeko senators ang'wen gi duto mondo go gi kogno because ok wanyal bet ni wan gi jotelo moyier to jogi goyo kogno gitemo nono kaka tich tire sirkal mar gweng' to gibende gin kod mibadhi. Iwinjo ga? Koro mene ok en gima ber. Koro ana mene kaka neno ni Council of Governors kauru evidence go uter kure uter ka EACC mondo senators ang'wen ma usegine musesiem